Sani dwe manyien mar 11 higa mar 2021. Station en Lolwe TV, cheno en Osemoke. Kendo liel. Ano Modi Makoyo. MC Jakakamega Spandita Safu Goto. Koro Jakakamega Spandita. Yes. Wachiel kachiel wadhi nyaka gweng' moro ni Sidho manie sub county ma Mufroni. It's called Muhoroni. Muhoroni. Yes, where the MP and James Matthew Onyango Koyo Jamoko. Jamoko. Okay. Confirm or don't? We share the same name. Oyo. Yes. Gima kuru ketho godo nying gweng' moro ni Sidho. Sidho. Chuo Obanda. Okato banda. Terrorists. I mean. Winja. Okinya chodho the name of it's terrorism. Okinya chodho terrorist. Terrorist chalo act. Maoge mokario two terms. Yes. Terrorism. And terrorist. Yes. Terrorist is the act. Oh. Cool. Yo termo kareyo. Yo teradi. Two. Okangeni gi jokanye. Yes. Jo terareyo. Achielo nego wadgi odhi ot mapane otere. To yudo the Terry. Okay, gin professional terrorists. Terry en mamano. Terry kore mamano. Odhi oyudo a terrorist ma nyawadgi ni otka. To nego. In the act. Koro penjo maduong'. Okay. Ute un terrorist. Yes. Ot mar ng'amodhieni ma od ng'at mokodu. Wuon ot nindo ok elaro. Tune guru ode. Honestly. Why? Uketho nyingi Kisumu. No. Uketho nyingi Moroni. Iwinjo. Maradek. Bedmos Mondi. Winjo tieki. Maradek. Team mar terrorist ni. Dono ano serum. Terrorism rumo kanye. Kaluoka. Ka wan gi professional mourners. Why can't we have professional terrorists? Kori yegi wachni. I'm a terrorist. You are a terrorist? Yes, I'm a Terry. Anyway, what about Totu terrorist? Iwinjo komia pesa. Value for money. Omi pesa maramo? Matero. Tero meat. Okichama lot, ichamo tong, ichamo tsondo, ichamo gweno, yogurt. Iwinjo, imuro ni piluok. In short, epin masane wadakenie. Yes. Coach unaninya kibed a professional terrorist. Certificate of good conduct nyakibed go. Nyakibed go. Mara riyo. Nyakibed gi barua mar chief. Mara dek. Yes. Kebe magweng no. Jaduong gweng. Nyaka approve ni in ng'at makare manyalo rito dala wuon dala manindo oko. Mara ng'wen nyakibed gi CV. You must speak at least 3 languages. Which one? Kiswahili, Idholuo, gi Kizungu. Osemoke. Kendo liel. Ano Modi Makoyo. MC Jakakamega Spandita Safu Goto ngiso. Kono wuda bandu. Ogaimar Ford Kenya. Yes. Senator Moses Masika Wetangula mano wuonu. Presidential candidate. Don't just call senator ni senator. Okay, Olongore ni the 5th. Okay, again mano the 5th makanya. Bungoma. Gimano mora kachiel. Kiwenyo kaka joma notimo neno manye chiwo neno e nyasi no. Mokongo ji nogore radar. Bedmos. Ng'ato nogoli sasi sani ni hospital. Ng'at machielo ni e remand. Yes. Mano ne nyasi mane? Mokongo ularo party. Party en mar ng'a? Party en mar Jaramogi. Correct. Yes, the late Jaramogi Oginga Odinga pedo wona logo. Okay. No sato no waseike oywe gi kwe. Yes. No we party ne ng'a? Michael Wamalwa. Wamalo be no waseiko motho. Wamalo no we party ne ng'a? Oburu. Daktari emonego benika opchama. Okay. Baba nigi ODM. Dr. Buru ka Ford Kenya. Dr. Buru. Ka Ford Kenya. Ochungo siaya. Okay. The point is. Yes. Sami chung ntijo muchung to bit. Kaka Senator Moses Masika Wetangula. Otumo ni manifesto mare maduong'. Yes. Nien ko kawo loch. Nien manifesto mare odhisiro mine maonge chuoke. Single women. It's called single parenthood. Ongega single woman. Kora ne the 5th goro. Running mate ne akode. Okawuodi nyaka wangi welfare mar single mothers. Iwinjo? Which is okay. But then mano dibed manifesto mara. Yes.
political party. One manifesto. Mar jaduong Jaramogi Oginga Odinga. Party colors be one go chalo bando. Iwinjo. Green. Yemo kono to in fact bedo ni manifesto mar nyen koro ni odhisiro ratiro mag mine maonge chuo. Ni kar momiyo ne goye gi chiege. Machane billboard bwana. No. There's a difference between a wife battering and billboard. Iwinjo billboard no luar kuom jama. No luar kuom ng'a. Mtok jama. Tango mino lungu nyingi. Imagine my wife billboard iliniangukia. Sani ngeni Ken Mbagathi donc sani en Raila Odinga way. Okay. Kata Ken Mbagathi. Oloke ni Raila Odinga way. Angomo miyo congratulations Pochiki Park na His Excellency. No. The fifth. Gicha wadhi go piny. But why? Okinya luongo Raila ni Raila Odinga way. You must put the titles on Doctor. Okay. His Excellency. Hijo Kisumuka. Kama bati chorumo to gibiji wakali wamegi. Kisumuka. One Jomo Kenyatta highway. Yes. Dagi kete. Macha the late. Iwinjo. Koro the late Dr. His Excellency. Raila pod ngima. Okinya wacho di Raila Odinga way. Mokwongo. Okay. Ndara ni tis moko nego beni ma ndara mi kete nying the fifth. Baba Mombasa nitie Fidel Odinga Road. Kata mana Kisumuka. Why not Kisumu? Start with Angomi yego Kisumu. Okay, anyalo paro. Mheshimiwa machon ma Kondele ward niluongo ni nga. Mheshimiwa Joakim Okech. Yes. No tero bile county assembly ka. Ok machon masani. Niluongo. Machani masani luongo ni Joakim Swaga okay. Masani luongo ni Joakim Swaga. Former Gabriel Ochieng. Yes. No tero bile county assembly. Ndagi puodho mondo mi one of the roads in Kisumu ka. Yes. Kete nyingi the fifth. Why? Wait until he becomes president. You're going to have Raila Odinga Street. We should not wait until the fifth becomes the fifth. No. Title matters. Title matters, okay. Yes. Koro nego beno Odinga kubet the fifth. Waketa mabati maduong. Nyaka oketi His Excellency Dr. Raila Amolo Odinga son of Jaramogi. You know nego beno keto in 3D mabati manadi. Big screen. Iwinjo. Okay, apart from that one. Yes. Gemona mara bilo ni Mbagathi Kenya gasani. Onego beno nying the fifth. Don't go get nying Raila. But it's Raila Odinga Road. Makmanani wadhi edit. Wadhi loso marwa Honorable Dr. Raila Amolo Odinga Road. That is the way to go. Kasto batha kanyo wameru ni the fifth. Kata wake the fifth street. Kendo liel. Anamoni makoyo. MC Jakakamega Spandita Safugotongis. Koro wada bandu gud pinja dek. Wanga gimoro ni wadungo ni era wacho na tek. In whose hands are we safe? Okay. Prince Inda. Hapo kwa donjo in whose hands are we safe? Kwa junga siye anange Inda. Ingenga. Penjo. Inda kunyanda. Penjo. In whose hands are we safe? Prince Inda. In whose hands are we safe? Prince Inda wonyandari. Why? Aja otero malo. Sani wadwa collabo 50 Cent iwinjo. Rihanna, mama chilungo nango, ntie mama moro kanyo mamzungu. Nicki Minaj featuring Prince Inda. Collabo pack. Collabo. Okay. Diamond otemo gi Snoop. Ya kizungu ma. Hajo wana Kiswahili. Kwa uwe korka wachera. Yes. Dwimukalo mano mara apar kod chakruok madi unogo ni mara apar gachiel. Wasebedo kod weche mang'eny mag hera. To mokwongo gima dago mondo mi wapenjre ahinya. Sami donje keny. Iaro min watoto kabisa. Hai. Mapenzi. Sama nyithindo biro. Ingene ya seche ma you are in love, iwinjo, I can't sleep without you. Tingoro tabe, iwinjo, kidoko tingoro, I can't eat. Aki imagine I can't eat without you kanga. Dakoro nini chips ya kotosa. Iwinjo godeyo. Tangomiyo. Joma mine. Giwachoga ni giero nyithindo molo joma chuo. Okay, koro wacho chano okay. Joma mine uero nyithindwa mwanyuolo kodu moloyo wan joma chuo. No, wan be wan ga nyithindo. Odni nitie ga nyithindo type adi? Kidienja di? Kendo okay, uero nyithindo ndio. Kuero nyithindo. Angomiyo. Samoro mibuka wach kata ni ntiere dik moro momaki. Ai wawe nyathi minga. Minga ne jiranda ka rit na nyathi. Aduogo. Isewinjo chieng'ma jaodi kata dhako moro amora. Okawo jaode madichuo no wege jirani. No, that is the way to go. Iwinjo nyaka wa mend gigi inyalo wene jaodi ni adhi eliel thurwa. Iwene jaodi. Rit na jaoda ni aduogo next week. Okwabiloko serikal. Why? We are principled. Not unless in Milumbi ni malo. And Milumba ok ni malo. Onego benia
kata dhako dhako ka wuok ing'ise ni bwana oyo awe ni madam cheke malomo. That is the way to go. Okay. Love is blind. Love is blind. Koro mando be nyati more imiye gi vikwaso dhako nok cham go mena iwinjo eno jaringo gweno yogurt koro waweche matin wadhi achiel kachiel nyaka county ma Machakos. Yes. Dr. Alfred Mutua, the governor mar county ma Machakos. Wod Siaya. Mano wacho ni wod Siaya. Kang'eni to mano no wakanye. Nitiere miyo moro iluongo ni Lilian Ng'ang'a, former first lady of Machakos. Macha defunct. Defunct. She is not. Macha bandia. Being first lady. She is not. First lady Miss Dorothy Nyong'o. Iwinjo? Okay. Koro ene defunct kuso former. Ma first lady. Karo what they mystify the terms here. Yes. Defunct give former. Pogruok. Macha immediate defunct former. Immediate defunct former. Okay, Governor Alfred Mutua for the defunct former first lady kata fake first lady former. Yes. Lilian Ng'ang'a. Gimoke. Motelo ne mano. Nyocha wan ka kod ng'ama niluongo ni Eric Omondi gi Jackie Maribe. My former schoolmate. Kuro ne. Show me your friends. No. And he say you dagi scandal an. Eric Omondi. Kuri dwana gold skeleton ni elolo. Gold scandal. I will remove your nudes. Okay. Kato wan gi ng'ato ni Jamal. Mapenzi. Gi mapenzi ne. Okay, end story mabor. Machia. Yes. Focus on maduong' en Governor Dr. Alfred Mutua gi Lilian Ng'ang'a. Masani omaki kod ng'a. Don't go threaten. Sani Julius Owino momako wirwath. Sani ng'eni iluongo ni devolution. Sani wadhi Kiambu mang'eny. Kiambu. Sama idonje kiny. Chik wacho ni kusebedo gi ng'ato for 6 months mano automatically she qualifies to be your wife. Okay, jogi no were maginyiswa ni wan wawere mayom nikech pesa dura ngowa kata ko duro pesa. Yes. Obedo nade mano Dr. Alfred Mutua no chako bokore odhi okaw mwandu mabende no wacho ni nomiyo Lilian Ng'ang'a. Ano kanyal yie ni dhako mawera go ringo gi mtoka gi jama moro iwinjo town Kisumu ka. Live your life. That's my car. Live your life. Nyaki duok gigo fare manu chamo nyaki duok te. Kora penji. Omethe mana nyeo ni nyaki duoki. Koro Lilian Ng'ang'a odwok ne governor Mutua pesa ge tema everything. Mano spend kuome. Na treaty iwinjo air ticket nyaki duoki. Governor Mutua ogegi mano gen kuom Lilian Ng'ang'a kinde duto maromo gi 10 mane gidak. Romance kende mano gain. Koro duok ne romance ne. Duoki reverse. Reverse romance. Okwadwa tugo. Yo machiek. Keny masani uketho keny. Uketho pap. In fact yo machiek uketho pap. Pap no senjaore. Pap no senjaore. Chon. Okay, it's all right. But ma koro ungawe ngas machielo. Ini senjao jiadi. No. Ma ingene oseto example marach kabisa e pap kata beni no se 4 years. Kudonje relationship gi ng'ato. Yes. Orum kama no rume no. Era mit karumo. Bas do no se rumo. Duok mtoka. Iwinjo simu mana nyiewo ni. Kitrita nango. Okathreate ni. You just feel insecure no mai. Nyingi chalo ja siasa nyaki manye excuse moro yo dwanega my life is in danger imagine kamano boy chal be under siege boy chal no be under siege chon nikech onge there is no way nikech mai luongo ni emotional angowa gender based violence mano be violence adier no ma violence onge bwana emotional gender based violence imaya timi no. We shall revisit in our next men's conference. We are going to revisit such things. Luongo nying sikul bwana. That was an individual. No. Ngani njaore. Ayeye ni nyalo bet ni ne gibedo gi gimoro gi Jackie Maribe. Yes, not timore. Yes. Mama no kelo nyathi. But min nyathi monge nyathi. Tango momiyo dhako kudwa dhi e DNA. Kato kamano. No. Apenji. Min nyathi monge wuon nyathi bwana. Wadhi e DNA. Akwai 7 years. President mar single mothers no wacho. When a lady decides ni ene ma odwa no bed kod gi nyathi. Bedo ni ne gi ng'at machielo konyiso ni ng'at machielo che wuon nyathi. Mano itiyo kodi. Nyathi ma en mar jangware ane machulo bill so ka biyie. Wadhi e DNA. Nyane
wang nyathini. Ngi to jalendo. Jalendo. Okine ko gijal gi jalendo. Wasemoke. Kendoli. Ano modi makoyo. MC Kakamega Spandito safu goto ngis. Koro uda bandu. Siasa, Baba is back. Baba is back. Ay. The fifth is Excellency Wonakeyo is back. Tomitna. Ineno ka Baba of the Dubai sanonge. Ineno kitruak. Oduogo. Baba nangiso nyocha ni Baba 15. Oinjo lao. Yo. Designer. Baba tin pele. Engi boys. But show me his boys. Yes, Junet. Joho. Pinpek. Tachiel code 001. Ere wabunge majoluo. Atandi sama atandi giri ere kani. Donkore na mai muketho. Joma sano nego beni luoro Baba. Mutingo senior council ba kanyo koda. Hajimi time yake inakuja. Apenji. Time ne biro kanyo. Court case. Just in case no oluok nga. Babu nego beni wuotho gi. No. Baba sani young. Iwinjo. Show me your friends. The young caliber. Baba is trying to appeal to the youth. These are the only friends Baba. 15 years. These are the only friends They represent the youth. Iwinjo. Agenda ire. Agenda biro bwana. No kineno birthday mare Ivan. Mar mutua. Iwinjo. Koro ya machiek ba duogo. Wangeni piny osedhi maber kata kamano ji ok okawo ombulu moromo. King'iyo data statistics Kisumu County 17,000. Out of projection enadi. No. Igeni pa problem ma jaluo nigo. Iwinjo. Jaluo wacho ni bana sani wan deep state bwana. Baba osekawo gicha sachiel gi nus bana uru diendos Baba Okawo gidu. Mane kaka giwache. It is wrong. Otherwise gimonego bene timo sani kawo ombulu no serumo yes. But gimonego bene japiny ojana mancho kawo odhi okawo pande pod nigi waiting card. Kata waiting slip. Kisayudo pande no. Ngeni inyalo register as a voter mar IBC machiegni kodi. Tadwa penjo. Kaeto kapok ipenjo penjo. Onego bene tim lokruok e chike mag timo registration mag jogo ombulu. Yes. Kaachiel kod goyo ombulu. Onego bene kawo ombulu onego bed continuous process. Mana kaka idhi kawo ang'owa idhi register ka NTSA through their website. Yes. Mana kaka inyalo dhi ka KRA titimo ang'owa file your return. In America, I've voted in America. Iwinjo? You say vote in America? Twice. Mano rejected. Agocho no Obama. Mano ombulu moketho. Gigo kura via email. Iwinjo? Inyalo go kura. Yes. We poster in advance. Inyalo go kura within that time kamora mora maintie. Wach marach. Wan jofuambo. Uda bandu samoro uru kata mana Siaya. Marsabit. To kawo ombulu Kisumu. Samoro ore Marsabit. Onego beni ket chik moro mayieno jofuambo. Kamora mora mintie ni nyalo go ombulu kata kanen jabar bur Kisumu. Uda bandu dwano go ombulu ne jatende. Onyalo go kata mana Marsabit. To concern be manitie ang'o enadwa penjo ang'o miyo josiasa wabunge ok nyal kalo chik e bunge makidhi kawo kitambulisho ti register kanyo as a voter. They need to ratify that. Or kiseka kitambulisho automatically you are registered as a voter. Automatically. Yes. Otherwise you them ang'eng onge kitambulisho. Okay, kuro mano show me your MP. Ouda. Man mbunge na ni Wasiali bwana. Wasiali. Kisumu temiama. Abuka jadak bwana. Was Benjamin Wasiali. Mange jo maketho kura ne Baba. En bunge ne Wasiali to tiyo Kisumu. Wacho no pako jabar bor. Ma iluongo ni ma county of residence. Kuri lok kura. Okay. Otherwise. Going forward. Kama kura wachomo nie. Yudhe onge vitambulisho. Number 2. Wudu Sugoi. Yes. Oketho kura kende. Ondogore gi wach. Odogore gi wach. Nyocha en turu kae Bungoma. Ing'e gima oncho wacho. Yes. Ni en ko kawo loch. Obiro make sure ni ologowi ma piny owacho masani ni ologodo gowi ok timre. En piny owacho manen. Nadwa penjo promises ma deputy president make. Iwinjo is a candidate lakini sani iwacho ni Nyasaye you will be exposed. You will expose yourself. Iwinjo? Aya. Nocho bukore odhi Nyamira. Gibukore gibuko magaa mora matin ma bottom up hotel. Bang mano oruchi yote. Mano campaign ma iluongo ni publicity stunt. Iwinjo? To kwanyali yie. Bwana DP. Mamo mi uchacho godo kata mana Wamburu Ngunjiri. Iwinjo? Bwana DP nyakisom mood mar ground. Bwana DP. Bwana DP gimonego benitimo sani. Wadwaro issue based politics. Ok politics maro wanajificha nyuma ya rais na mimi niko hapa na pana watu wajinga wecha jogo. Now in whose hands are we safe?
Obwanga Onyalunga. Koro Obwanga dhi chung. So going forward, wacho ni wadwaro issue based politics from the national. Iwinjo, anahero kit siasa ma baba goyo. Baba sano loko ganda, Oloko ganda. over 3.5. 3.5. Igoye malo, igoye piny ka. Igoye malo, igoye piny. Okniyo Buona mpogi donje. Buona mpogi donje. Sani wan gi range manyen. Have you seen our Range Rover? Yes. Bomb proof. Adwa ngiso jaluoni that vehicle is a bomb proof. Okay. Nyalo ringo 5,000 kilometers per hour. Nyalo lokore le. Wasemo ke. Kendo liel. Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandita Safugoto. Kwa chikuda bandu. Wadi Homa Bay chwa. Homa Bay County. The great county of Homa Bay. Sub county mandhiwa. Yes. Kwa the sub county makarachwa Nyanduat. Campaigns mokari onyo timore gwa makono. Achiel. Tapenji. IBC oselando campaigns. IBC. Kosopodi donc campaigns February. Okwariti ni IBC oland campaign. Tiere moro minyalo dhi wuotho iwinjo kaka ground chalo. Okay, gisebedo koro waluonge no okay gisebedo kaka wuotho e ground iwinjo kaka piny chalo. Tang'o momiyo Nyasona. Yes. Kanye. Iluongo ni Kisumu Girls. Alumnus. Mar Kisumu Girls. En alumni. Nitiere John Mbadi Ng'ong'o. Chairman mar party. ODM. Kendo minority leader e od bura maduong'. Kendo ja od bura ma Suba South. Yes. Osetiyo terms adi? 3 terms. Sano dwaro ko mar governor. Governor. Nitiere rambe moro gweng' Mandhiwa. Ing'e gima notimore? Yudhe. Kai kama yudhe tiyo gol marach kata yudhe ketho no. Paro na kaka Kaluma notimo rally. Rally ma Homa Bay. Okay. Ogo wacho yo marach. Jo siasa. Yes. Sama utiyo kod yudhe marach. Ng'eni une maketho nu at the end of the day. Gima notimore Ndhiwa, ugo nyamburko mag Mheshimiwa John Mbadi. Gikidi. Signal mane mioro. Kata ma jo hera mag yoro. Yes. At the end of the day, sani koro gitiyo kod gima notimore no, ka gigo godo ng'a? Mheshimiwa Gladys Wanga. Isewinjo gima giwacho? Sani koro gituono okay. Ka gimoro ma dichuo nyalo timo maber. Yes. Dhako timo maber molo dichuo. What a man can do, a woman has already did. So in short gitamo wacho namo. Kaini wakirusha tunarusha. Koro uwacho ni Mheshimiwa Gladys Wanga Nyasona commissioner Kisumu Girls alumnus. Yes. Bakidi Moingo. Manen Mheshimiwa Mbadi. My culture mwata moga kwero. A station mar Lolo TV. Political intolerance should be a thing of the past. A thing of the past. Yes, okwanya keto ni yudhe gore. Kinge ni ja siasa. To yudhe giwero gore. You are going to be disqualified. An kaka ja chama. Wadhi pitisha bill moro. Kugoru kanyo, you are going to be disqualified automatically. Kato we uru bende siasa mari do wiyan. Video moro nchore ngoka. Mheshimiwa ne wacho ni nyinge Sophie. Otuoni kama Mheshimiwa Gladys Wanga oyudo wiyan malo, nito koro Mheshimiwa Mbadi gini, Mheshimiwa Kidero, Mheshimiwa Wigimagwa, nikik ngimado, nikikala indang ibed gimari e komachiel. Ing'iyo wang' maro. Ni maro ni aje? Pewa kitu kwa bili yangu. Tinde gigo sekethore. Kore timo nang'o? Iro sekethore. Sani nyalo tero maro out. Iwinjo, wasekwedo political intolerance. Lakini sani, piny olony. Just call your mother-in-law. To do what? Imiel gi maro mima kiuno bana, umielo inda. Maro piny pek. Iwinjo, paro ganyaso. Sani onge gimwa luoro. Wasemo ke. Kendo liel. Anamoni makoyo. MC Jakakamega Spandita Safugoto ngiso. Uda bandu kawadhi ka gima otieko. Gini wasebedo kwa kwene Lolo TV ka kuomi ni mago modhuro. Kiromo kinyar wegi moro, tineno kihere oberni, to podo dhi sikul. Kikibukri ni kao pesa ni idhi yolo loan ni chulo ni fees. No, you must invest in your woman. Apenji. Koro weekly fombede. Yes. Yuago. Oyuwa kecho. Invest in your woman emotionally, financially. Boss ne omae dhako. Ena pisa marubila. Yes. Okono seka loan moingo shillings million achiel. Otero nyakoni high school mutieko form 4. Uchako tero nyakoni MTC. Over 1 million. Koro kama koro chopo ni koro nego beni nyakoni otero dala. Nyakoni wacho ni boyfriend na. Omaegi mdosi ne. Mdosi mkubwa. Deputy IG mar police.
Nokwedo wachno. Nokwedo wachno. MTC to berndi. Nyiri iwinjo nyi MTC. Bwana gilando to gibecho to ginwa rembo lakini Kisungu. Exam dong nyocha gitimo. Kisungu 11 out of 300. Kia kata Kisungu. Show me your way. Nyi MTC ber lakini Kisungu. Kisungu magiki. Interview. They are not English teachers. Magilak teche jolno puonji thiedho jopiny kata ka nurse clinicians kata ka community registered nurse clinical records officer. In fact nyamrero go Kisungu moingo nya MTC. Okawuondi because diagnosis. Idwa ondinga rama iwinjo. Nyamrero to wacho ni minding is ramoring me. Iwinjo. Onengo bende joma chuo watang, wabiro joma tang. Wajia yeni era to met ndi kendo sama jua to omet ndi. Seche moko invest 1 million ne kuom dhako to minu to nindo kech dala. Invest gi chunyi te gi pesa ni te ni invest kuom nyako. Ma poke dhi dala gi bende kia kata jonyuol ne. Kau break. Ajawa be udwa lao ka. Ajawa budwa lao. Kanyo ongera. Whose hands are we safe now? Aparo ni Mudavadi. MC Kakamega Spandito Safu Goto. We are now facing the mountain. Yes. Larry Omondi Madoho. Ge Edith Kimani. Ay. Iwinjo. This is trend the whole week. They say that Luo men are romantic. Iwinjo followed by lawyer. Men are romantic. Followed by lawyer. Okawuodi. There is no day my lawyer can be romantic. Never. Okay, Janeno, don't I look romantic? You are a fake lawyer. I'm romantically made. You are a fake lawyer, my friend. You cannot be a lawyer. Unless ni wuru to manage. Besena no mluya ma brown kama. There is no way. Besena no jaluo ma brown kama. You are a fake lawyer. I told you nikina no jaluo ma brown manoli oblichore. Okay, Koro, okay. There is no way a lawyer and romance can be in one sentence. So, okay, Larry Madoho. Yes. Larry Madoho mano would see. Climbing the mountain. How comes? Okumo climb the mountain before Jakom. No, mago jo makonyo Jakom malo. Iwijo? Okoro ouso Jakom. That is the way to go. In fact, sana be amanyo nyako moro mama aterere. Ure To incha neno kaja famoro nchopenjo. Okay. Siam na gwemu. Yes. Niage gwemu kaji siam na. Nyar got moro mose dak muti molo korida ni nyaka sani. Udwa ketho gino. Fidel led the way. Fidel led. Yes. Correct. Before you'd luam. Nen okibed mos dongo jo dala mano kwanyo tipo Fidel bwana. Iwinjo. Gini jogi beyo. Makmana ni anyuola ema ketho gini. Anyuola mor kiran. Iwinjo. Gidodi reure nakupenda. Iwinjo tumewaje ni wallet ni meleta. That is the way to go. Koro, we should face the mountain. Invest in your wife. Iwinjo, let us face the mountain. Kind meto nangisi ni Jakombe nyaka wamie nyadende. Nyaka wamie waidhera moro. That is the way to go. Okawuondi angomo miyo yawuot luo ringo. Yes. En mana coast. Iwinjo coastarian. Ni Mombasa Mvita. Mvita Mombasani. Raila Junior. Yes. Central. And the reason why na kaonya game is because of Baba no kaonya game. Iwinjo. Koro sani adwa meto. Donga Prof be dongo kaonya game. Dong first lady nya game. Prof. Baba nya game. Prof nya game. Who am I? Koro, okay. Koro idwa meto in short. Nyaka manye reure tutapanda mlima vizuri. Lakini patie wallet. Kedoliel. Anomoni makoyo. MC Kakamega Spandito Safu Goto. Running mates. Yes. Kaonyo running mates. Naneno kawajo fuambo boko mapile. Owacho ni kaging'iyo gini maber kaka chometir. Yes. Gin kod candidates Mano Central. We have Honorable Peter Kenneth. Achiel. Iwinjo. King'iyo track record Peter Kenneth. He was number 1 in utilization mar CDF ma Gatanga. But he's a weakling. Mano kore dekato gini. Central dwaro iwinjo gima gidwaro. Ngani is a strength wakoni gimomiyo weakling no mar biro bange. Mae ngama kata king'iyo oonge kod rembo jatwara cha mapiwa. Koro ok nyal wacho ni ngani nyalo bedo ng'at ma ing'e gima wacho. No. Mana chiel.
Mara reo. Manga ma record ne ber kabisa in terms of tiyo. Kata kingiyo kaka notiyo kaka MP, kaka jalop jatan pin, kaka jalop jatan migao. Yes. Kuro a plus. Mari mara reo nga weekly nga iye. Adwaro ni wakao Martha Karua. Iron Lady. Ochoko wange dongo. Ochoko jaber wange tindo. Apenji. No, Governor Oingo. Is you Oserana as a presidential candidate and gichama. Wende ngirichi gi Waiguru gidon repin kacha. Iwinjo the Iron Lady. Strength ne nango. Strength to maingama no kon. No. Baba dong no sengwono ne. Ka baba no sengwono ne who are we? Koro en okay. Ya buma wacho ningo ne gi uru. En gi potential. Potential en go because she's bringing in the women folk. Iwinjo the women vote. Kura mar mine. Yes. Negotiate gi central kanyo olos gi nga. Martha Karua. Iwinjo the women vote. Iwinjo then she's experienced en party leader osebedo siasa. En experience mar siasa. Iwinjo to be giwinjo regi jakom. Gine WhatsApp group achiel. Okay. I'm looking at Waiguru. Liki Nyanjui podi. Ngene ncho sida gi jodong jolu. Liki Nyanjui. No. Memor. Dr. Mwangi Equity. Maybe wanyalo ngiyo apart from ngiyo politics gi, wanyalo ngiyo technocrats. Prominent businessmen. Wanyalo kelo Gion Bodeske Machare nyalo bedo running mate. A very good one. Imagine me, I want to lie to Baba. A very good one. Koro nyano yo okaka. Yes. Kamutingo Manweta. Man DVD. Man Gidi. Gi usipama watermelon. Mi wacho ni wachalo goni. Kalonzo. Angomo miyo. TV kani I'm not in any way related to Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na aduwa penji. Why is it that when Baba is away, Jogo Kinyal campaign, DPM campaign? Kagina way. They only did one rally. Jogi sirigi kao kinyo kaka jawinjo mar Lulu TV. Yes. Mage joma gionge clout. Ngisi Dani dwa winjo clout no. Gionge ngufu, gionge mbi. Gionge fwa. Mago te. Farasi ni wangapi sasa? Farasi kinadi? Anayo farasa chiel. No, farasi ya kabedgaria magibe. Macha cha punda. Farasi manyojo di Dubai. MC Jakukomega Spanito sabu goto ngiso. Adwa moso jo boda yote. To nitie mama moro iluongo ni Nyandhiwa. Ouso boot Kentons. Kanyinge Kentons. The newest building in town. Ousango. Apple. En Apple koso Apple. Mama mauso Apple. Yes. Kanyo gi jo boda makanyo. Adwa moso jo boda makamas. Mega City. Iwinjo stage ka Jubilee Market gairo mowuok. Adwa moso jo boda go te. Nyaka jondiga be ywak. Osiepna moro bosebedo ka ywaka kabisa. Iluonge ni Oboke Wood Bad Nyando. Bas. Okona no hero winjo Lolo TV ma samora mora moya TV ni machuchi ni chakore. Ai. Adwa moso Jaro Soja. Manu Wood Game. Presidential. Lo ni 001. Chief campaigner mara Senator James Agri Bob Orengo. Yes. Gimancho kitimo marach moka moro goka radechia. Ndoki nugenya. Senator Bob Agri James Orengo. Yes. Dr. Utiende Amolo. Engineer Medusa Nicholas Odero Gumbo. Wajonya. Kachel koda Mheshimiwa Party Leader MDG David Ochieng. Yes. Market siasa moko adwar. Siasa mar go agoko. Kidwaro kom. Ngene jogo ombulu gi jomioyo. Yes. Okinyal diro dhogi ni after all uji mathis gi wang nutera bed governor. Honestly. To chama be nyaka wangi chama. Yes. Delegates ditimo nomination. Kanye kama kuruka to go. It's a power and sovereignty belongs to the people and the owner of the party. Gendoli. Anaboni makolo. MC Jakukomega Spanito sabu goto. Diwali. Nejo Migori. To kichama pilo. Nejo Mabei. Ngeni sama jo Diwali kata jo mabende genjo abunyo. Obago nyasi mar Diwali otino kutino. Gima muochi no. Pinyo kethre. Ni mbom. Apilo be kucham duwe wish ni wapi Diwali. Happy Diwali. Oriti masani. Mekete Lolo TV.